Commissioner mar County ma Homa Bay Moses Lilan okumo chenro duto mag kunyo kuoyo e Karachuonyo od bura ma Karachuonyo mar geng'o masiche manyalo muoch e kuondego e kinde ma koth chue. Gwenge mag Karachuonyo ema olo osekele chandruok maduong' ka opim kod gwenge mamoko ma Homa Bay. Ali Beach miyo ler mar wachni. Kaluwore gi koth madhi nyime gi chwe gi oula mapek, komiti ma ochung'ne rango midhiero mabiro apoya e kaunti ma Homa Bay koro golo chik makumo chenro mar kunyo kuoyo ma osebedo ka dhi nyime e gwenge ma opogore kar chung bura ma Karachuonyo, ma en kama sani koro oula osebedo ka chande jopiny. Komishona mar kaunti ma Homa Bay Moses Lilan okoni kuonde te ma kunyo kuoyo alworano sani chal mar giricho kendo lo nyalo sienjore makel masira ne jogo ma osebedo ka kunyo kuoyo ka okoni obila obedo akicha mar neno ni chikno oluw. We have issued an alert and a stop order on all quarrying activities. Those areas are very loose now. They are prone to collapse. Sand harvesting has been a big problem. We spoke with the community here under the tree, and they passed a resolution that they will all be concerned and take steps to ensure that nobody destroys our road. Lilan ne olose skul primar mosodo masani en kara jot mag familia maromo 580 banka ne oula odaro gi e miechge kama ne oyange ni ji madirom 30 pio oula osekelo ne genyruok e yore ma opogore ka skunde 158 e county ni bende pio oula osedonje. We have already established that about 4,860 homesteads or families have been affected. Out of which 1,283 have been displaced completely. Looking at it, we have close to 30,000 people who have been affected by these floods. We've already lost 4 people during the incident last week. We had 2 injuries, and many of those people also are displaced as we speak. Apisas mag Kenya Red Cross kod mago mawuok e sirikand kaunti ni wacho ni kony mag chiemo ka achiel kod mwandu mamoko pod dwarore ne familia masani koro jote kembe ma opogore kendo dwaro nitie mondo migepe mag sirikal oti kanyakla mar reso familia go. As Kenya Red Cross, we have tried our best to resource mobilize to support our people with the immediate needs. We've supported wash interventions, ensuring that our people have clean water to drink and to use. We've also done non-food items distribution in this camp and other camps, and today we are doing food distribution, assorted food distribution. We will continue to resource mobilize to support our people. We'll be here to monitor the situation over the next few weeks, even as the rains continue, and we'll continue to mobilize our partners. This is very much a multi-agency effort. It is something that as a county we cannot do alone. So thank you very much for your support. As county government of Homa Bay, looking at a permanent solution to this flooding in this area. We are working very closely with the national government to ensure that that the 14.6 kilometer stretch of River Miriu from Nyakure to Choe is put under dike. Ali Beach, Ramogi TV, Homa Bay.